Piny Kenya pod dhi nyime gi chwalo obila e piny Haiti e chenro mar kelo kwe e pinyno, ka moko kuom apisas mag obila momolo e pinyno ero dhi konyo jowetegi mosebedo ka ogo tach kono. Ka nowuoyo e kinde mane obila mamoko wuok e pacho ka dhi e piny mar Haiti, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nolero ni riwruok mar pinje duto kata United Nations pod dhi nyime gi siro chenro ma kamano mar neno ni arita oduoge wang'e e piny mar Haiti. Gie kindeno, jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ojiwo obilago mondo dhi oti tich makare, kowacho ni obila mano otelo kendo dhi nyime gi keto arita e pinyno osetiyo tich maber. Kuom obila 144 manodonjo e piny Haiti okinyi ma kawuono, 20 gin wakeini. And this cause is already supported by UN and countries that have volunteered themselves to support you. So contrary to the news you might have heard around here, your support is guaranteed and already is in place, not just by many countries in the world, but also including the United States. There are colleagues of yours who have gone before you, and they have done a good job, and they continue to do a good job. They have demonstrated the best that the service has, the best that the country has, and as you join them, you have people who have walked a path that you'll be able to follow through. As you leave our country to Haiti, you are going there because of that very, very important mission. We are looking at the global peace. That is the reason why you are leaving Kenya to Haiti, so that you can be able to go and join hands with our colleagues there and ensure that that state is safe and secure. Si namna hiyo.